kaka mbalariany wagi itayo. Leadership dwaro vision. Bedo ni jatend mbalariany ok en ane in professor kata ni daktari yo moro. Nyaka ibed gi lony e yore mag telo. Nyaka ine ni titayo university machal nade. To councils mag university gi chalo nade kaka itayogi. Waseneno lwenje matindo tindo kawuok e kind jotelo mag mbalariany gi. Magikone tiyudo ni mbalariany gi ok tayo makare. Kano omigi thuolo mag donje gimiluongo ni parallel program. Thoth mbalariany gi nochako dhi kamoro amora ma kidhi e town moro giyawo nyaka kona moro corridor okete mbalariany. Kopogore gi mano ging'iewo buildings mang'eny. Ma ok ging'iyo to sustainability chal nade. Japuonj Dr. Fred bro nyisi ni sami puonjo about strategy. Nitiere gik mang'eny manyaka ni manyaka chenro manyaka ket piny kendo nyaka ne tidwa timo ginade mondo mi iyud gima idwaro bang' kinde mathoth. Omiyo aparo ni kawo mbalariany gi keto lwet ji giwegi to kamoro ok nya bedo yo makare. Didwok ka expansion nitie to dwok piny moloyo kawo gi keto lwet ji giwegi. To koneno ni nyaka time kamano to waket chenro makare mamiyo sama oket gi lwet ji giwegi to gin gik makiny kendo chako kelo ywak. But gima duong' ma adwa medo wacho en ni adieri makinde, adieri maduong' en ni budget wa kaka Kenya en trilion 3 gi wiye. Osuru ma sirikal choko en mana trilion 2. Dwe ka dwe sirikal KRA kochoko osuru en mana bilion makang'eny to 200. Thothne kaka dwe manokalo